cannot take the school by force. Piny Kenya oriwore kod pinje mamoko e hingo odiochieng jogo modar e pinjegi. Masani koro jote pacho kae. Jokanyo manochopo e romono mabende nobagi e mbalariany ma Nairobi. Dwaro mondo omi jogo thuolo maromre gi Jo-Kenya. Otieno Job nigi lerno. Tarik 20 dwe mar auchiel higa ka higa en odiochieng ingo jogo modar e pinjegi. Kaka yorno mar neno ni gin bende gin oganda mani kod dwaro mar arita kaka joma moko. E nyasi manobagi kawuono e mbalariany ma Nairobi, oyangore ni jogi bende ni kod nyalo mar timo ohala, gin kod lek, kendo gin kod paro mar gero ochumi e pinje magijotie. Behind every statistics is a person with skills, ambition and potential that can transform communities. To elaborate this, in the 2023-2024 academic year, the president of the University of Nairobi Students Association, Mrs. Monica Malith, was a refugee. Jagoro e bad migawo mochung' ne ndikruok oganda Belio Kipsang, ma bende ne en wendo modhial e romo makamano, wacho ni sirikal oseketo okenge mag rito jogo mojote pacho ka. And the refugees today are able to register SIM cards, and therefore they are able to participate in the financial inclusion through M-Pesa and all the benefits that come with one holding a SIM card. Today, and you must have seen our colleagues here from the Ministry of Health registering the SHA. This is part of that integration that we envisage in our Shirika plan. Apisa mar UNHCR pacho kayo puoyo piny Kenya kuom kao okang' mar rito jogo. Kendo puoyo riwruoge kod jochiw sir bende ma owacho ni osetiyo matek. Kendo sechung' kodgi kata bed ni ngima ok osebedo mayot. Thank you so much to the donors and development actors who continue to take the course and continue their investment and their thinking to find a way forward. And to the humanitarian partners who work tirelessly on the front lines to try to understand what the needs are and address those needs. We appreciate the work that you do and recognize that you're on the front line. More on integration and working together rather than the humanitarian aspects. Kenya bende oyangi kaka mano manie thuolo mar 5 ei Afrika, kendo e thuolo mar 13 e piny ngima, kaka mano marito ganda modar e pinjegi. Otieno Job, Ramogi TV. Nyakorom gajwang' achije 56 mitido gi lwenye kod koko mane obedo chien tich abich